UCP oyawo dhoot ne joma chal nade? UCP oyaw ne ng'ato ang'ata. Nikech party kosebedo to party dwaro ji. Party jo Kenya gi te ma gi jowa. But koro wathoro miyo yudhe priority. Yudhe. Matindo gi. Wan gi kijende mang'eny mo graduate motieko kata mana universities kata man gi degrees, tije ma gi certificates mang'eny malich, gi lony mang'eny, eh? Koro kuma ginyalo kete pachgi ma giyud kaka ginyalo exercise at least mang'i kata leadership skills magi, parties gi odino ne otemo dino negi. Ing'iyo man to in gi pesa ni itiyo kanye, ing'e ng'a iwinjo wechego. Koro wechego gik mosebedo ka chwanyowa. Koro miyo wan to party wa ni to chiwo thuolo ma kata kijen kijana moro amora manya biro dwaro position moro amora e party wa, wan ready to chiwo nyaka kata ticket nono mok chul ang'o? Pesa. Mok chul pesa, mondo mi Gen Z gi be wang' feel ni gin gi party ma margi, gin gi party moyie accommodate gi. To nikech moko gi sani apenjo ni nyathi moro kawuok ne dhi e DC, kia ni DP, UC, no, DCP. Oh, kata DCP, kata mana UDA, kata mana party, kata mana ODM. Ing'e ni iyudo ka parties ka osepong', ing'iyi magi chien kionge alot, ng'ato ibiro wuoyi ma kumi, ibiro ringo piyo. To magi adieri ma jo ok dwa ni mondo owinji. Kwatemo ni mondo wawach negi, iyudo ka pile ng'at mawacho miriambo emiwinjo, ng'at mawacho adieri, japiny mawinjo ng'ano kata di Onge. Ng'ane apa ni example ni ania oko kane jatend piny masani campaign, nochiko polo gi